nyinga Simfros Okinda jaloko marwa Wini Adoyo. Od bura koro ni thuolo mar puodho komiti mar ji 14 mokelo kanyakla kweth mar Kenya Kwanza kod mag Azimio. Ma biro bang' telo mag od bura mar Senate kod od bura mamalo bedo kod romo mar chiwo thuolo network. Bende sechego komiti mag twak ne obedo kod romo mokwongo kendo chano lai mag twak kagisingo tiyo kanyakla mar yudo winjruok e kindgi. Walter Nyambaga osebedo kaluwo wachni kendo kolonwa mathoth. Koro gikone to komiti mar ji 14 mokelo kanyakla Kenya Kwanza kod Azimio bedo kod winjruok kendo yie wuotho kanyakla mar manyo kweng' e gigo ma Azimio osebedo ka wacho ni inyo jopiny. En romo mane opong' kod jur maka kod kacha kendo kawo seche 2 eka jotend od bura mamalo kod mano mar Senate kotelnegi kod Kimani Chungwa, Aaron Cheriot, Stewart Mazayo, kanyakla kod Opiyo Wandayi. Tend od burago bilo wach kendo chiwo thuolo ne komiti mar ji 14 mondo dhi nyime ka od bura rito podhogi motelo ne chako romo margi tarik 25 dwe mar Ang'wen higa niendi. The committee has resolved to convene its next meeting on Tuesday, the 25th of April, 2023, at a venue and time to be communicated in due course. Committee is yet to be formally established as would be in Parliament, and therefore they can begin what we term as the preliminary informal engagements. Weche mane okelo liete kinde romono en nywando ja od bura ma Eldas Eden Kainan manie duond bura mar Jubilee ka Kenya Kwanza bende ne jure wi ja od bura ma Pokot South David Kosing manie duond bura mar Kenya United Party COP maduto koro ne ochwal weche gi ne judito ma Kenya Kwanza kod Azimio. We did raise the issue of the inclusion of the Honorable Aden Kainan, the MP for Elders, as a member of the Kenya Kwanza negotiating team. They have also raised an issue about our inclusion of the Honorable David Kosing. Unfortunately, we couldn't resolve, at least not at our level, which, as you've been informed by my colleague leaders, we have resolved then to take it back to the leadership of the coalition. Komiti no bende ne winjore ni kweth ka kweth biro riedo listi mag wechegi e kendo chwalo e romo margi mar 2 mar lalruok e yor manyo winjruok. Each party will develop its framework for harmonization in our subsequent meetings. The committee noted the concerns raised about its composition, formalization, and the nature of talks, whether parliamentary or extra-parliamentary, and agreed to engage on the matter further in consultation with the appointing authorities. E gido lachiel, negilero ne jokombe ma komiti no en ja od bura mar Riedo Tinda Mulo kod ja od bura ma Tharaka George Murugara e kendo gin jochiw wach lo komiti no. The meeting has endorsed Honorable George Murugara and Honorable Otiende Amolo as joint co-chairs and as spokespersons of the committee. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Hero kama na Walter.